bedo ni oro kwako piny Kenya sani en mor ne jodak ma Kochogo ma yudore Ahero e Nyando sub county bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho kunyonegi pi maler. Chenrono geno keyo pi ne ji ma kwan gi romo 4,000 e gweng'no kaluwore ni ji manyo pi kuonde maboyo. Tend Habitat for Humanity Kenya wacho ni gitimo mae mondo bende ores jopiny kuom gamo tuoche ma ikelo kod pi ma olil ni mar thoth aoche osetuo. Tend kaunti ma Kisumu bende ne osiro chenrono ka gijiwo jokanyo mamoko mondo osir chenro mag pi. Nyo wang'eny gi tuo kata mag gwonyruok kata mar kolera, to sani koro wayudo pi maler, pi madhi konyowa nyaka kuom dhowa be nyo gima gimodh nyo onge. Koro wagoyo erokamano ni jotendwa mokelonwa pi. Gibicha gimedwa mana moro kendo. En pi madhi savo the whole sublocation te mar Kochogo South. Odhi tero pi Nyomwaro Primary School, odhi tero pi DC Primary School and DC Secondary School. Wadhi bedo gi water kiosk abich madhi dhi anyuonde opogore opogore. Sama wuoyo ni gisegero choche DC Primary dhoudi 6, gisegero choche Nyomwaro Primary dhoudi 6. Another component mabe nie ei gino en ni nitiere idhi puonji ji kaka igero choche manyasani. We're looking at working even with the community, the schools, to have hygiene lessons taught within the schools. So this project actually goes beyond just the distribution of water. For us, the beauty is that we have started with success. We started with the beauty of getting a lot of water that is non-president across. And you even heard the local leadership asking us to expand the coverage beyond just the 4,000 people who would benefit or the 880 homes. And that's something we'll look into to ensure that we actually can scale out.